Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo go ka kwerewa machon nodak gi dak ogandawa masani mondo walos go wang'ayo ni nyithindwa mabiro kik lal kaka waneno e tieng' masani. Ageno ni uriyo maber nyakwar Ramogi kamoro amora muntie odhiambo ma kawuono kata otieno ma kawuono. Thuon wach ma juogo ogogo kom piny kama wadwa ni wawuoye, wadwa wuoye chike mege go dala. Gi kodira mokalo cha ne wang'iyo pek ma ng'ato nyalo betgo seche modwa go dala kendo ne watiekore wapuonjre maber ahinya ni ka pek omaki kidwa golo dala iyudo pesani moro tidwa golo dala owinjore itim ang'o? Kawuono to kwadwa ng'iyo ni to gin chike mage matayi nyakwar Ramogi Ajwang' konindo ni koro kiny idwa dhi go dala kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro warwakou abila. Kaka pile nyikwa Ramogi kapok wachako twak antie ka kod jodong abila ma juok Ramogi Ajwang' tinde ong'eyo ka ang' oselwar kuomgi to giwacho wach madonjoni kendo iwuoro ahinya kaka piny Ramogi Ajwang' olal. E bath atung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot Wuod Mur Malanga e piny mar Alego, Nyikwar Ogot mosa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, an ng'ama pielo matamre mosi kayiem to ng'eyi maber ni mach osiepna koro kalo. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyaruoth Nyalego nyadhi Nyarawa mano nyagot Gagi. Mano nyag Peter Okola. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod ochola kakeya kochung' ochola bunge ng'eng mawang'. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Ang'e ni nyikwa Ramogi Ajwang' osewinjo ka kipakri to joma pielo matamre ga moso ji ni. Kit Ramogi Ajwang' ineno ga ni onego gimos ji. Wuod Nyakabilo ing'e ni ng'at ma ing'eyo kakalo ok owinjre ga mondo ng'ato omos nyawadgi kakalo. Eh, to koro otamo ji ni to ka koro ng'a ang'eyo ni cha rebni kalo. Rebni ing'e ni mano bishop ng'at ma ji oluoro. Koro an aling', ng'ato oling' aling'a en ok onyal moso bishop nadi ba to mano ng'at Nyasaye ni. Erokamano Bishop, ageno nyikwa Ramogi Ajwang' owinjo kanyo. E batha ka antie kod Bishop James Otieno, en wuod Alego piny Nyadhi. Musa ni nyikwa Ramogi. Ero kamano nyikwa Ramogi kendo odiechieng' ma kawuono ni wachak waromo kendo e abilawa ka kama watemo to noto weche matindo tindo mathagowa e piny Ramogi mwalo kuchocho nikech jopinjewa oselowo kod chandruok mang'eny ahinya. An Bishop James Otieno Makogola ma ja Alego Nyadhi, an wuod Jessica Goko Nyamwalo ma ne nya Kamuot icha Simenya kacha cha Ugolwe kanyo e Kanea kendo kanyo bende ma bende adonge nus kapok aduogo Alego Nyadhi. Ang'eyo ni Nyasaye biro telonu ka wabedo e kipindi kendo sama pok wachako to aparo ni waketo kuom Nyasaye mondo walam Nyasaye. Erokamano Nyasaye man kod teko ewi gik moko duto wagoni ni erokamano. Wachako kipindi Nyasachwa in iwuon itelo idong'nwa chien e yore duto mwabro loso. In iwuon donje Nyasachwa malaika ni maratego mondo opi kuoma kendo wawach wecheni kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Ero kamano machiegni u. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi achiel kachiel wadwa ni mondo wachak twak. Wadwa ng'iyo ane ni to gin chike mage matayo nyakwar Ramogi Ajwang' kadwa golo dala. Nyakwar Tau Kogot kapok watero nyikwa Ramogi chike mataye kodwa golo dala, adwa ni ilere nyikwa Ramogi ni ang'o momiyo jaluo golo dala kata ere ber mar golo dala. E wuod Nyakabilo ing'eyo ni jaluo ma en Ramogi Ajwang' noseng'eyo gima juogi en. Juogi mano e dhano. To juogi ni nitiere gike modwaro. No kotimre to nitie ber kata rach. Koro mae gima Ramogi nong'eyo ni ng'ato ka odak e bwo ng'ato in e tipo mar ng'ato, idak e loch mar ng'ato. Koro ka awache e yo maler ni loch mar ng'ato. To nitie gik ma dak itim e loch ng'ato. Nikech isiko ichalo ng'ama lame. Koro Ramogi Ajwang' ne wacho ni kosepidh ng'ato e dala ne en wuod ng'ato, to koro obende onego omiye thuolo mar bedo gi loch mamare. Mondo obende obed gi kama oloyo mondo one bende ni kido ma en go onyalo rito oganda. Mondo ong'e ni inyalo rito oganda nyaka ne kaka kari kendi ma inie gi loch idakie kaka itimri kar kanyo. Ae juogi ni bende en juogi ma ka in i loch ng'ato to kar kanyo ok inyal dongori nikech gima ditim kendi makeloni dongruok inwang'o ni nyaka ikwong idhi ipenj ng'at ma in i lochne chane Adwa timo kama. To obiro kweri ni dalana ka ok inyal time gima kama. Koro dwarre ni mondo ibed kod thuolo ma mari iwachoni kod dholuo ni wuog mondo yamo obi okudhi kari kendi. Koro kidhi kari kendi no tibiro nwang'o ka gik minyalo timo koro itimo moloye kaka nyocha itimogi ka in kawuono. Mano emomiyo ne jaluo idwaro ni mondo owuog odhi ogo dala mondo obende one kaka orito joge. One ni to dongruok ma mage mobeto kod okare. Ae juoke cha en manyalo nya kose. To nimar ka in kawuonu tinwang'o ka isiko tipo mag ji mang'eny bende umi ka nikech nitie mara ma owadu maduong' ok inyal timo ma kapok owadu ni nendo timo. Ma en wuonu wuonu ma e dalane ok inyal lielo tiki kibet kirango dier dipo. Nyaka iminri e dir ot kocha mondi. Koro dalani ting'e ni ibiro lielo tiki kirango rangai. Onge ng'ama siemi nomera wega lielo tiki kanyo. Koro nyaka miyi freedom mar dhi timo gigi kendi. Ma kata thuon gwendi koro kok ng'ato osiemi ni ang'o mi gweno Kipidho kok thuon gweno e dala ka wuoru to ok onego bed ni thuoni ema koro bedo thuon dala. Iwacho ni neg gweno no wadwa ni kok inyal nege to use ne ng'ato. Ing'e ni mano oseduok dongruok mari piny. Kata rwadhi ok inyal kuombo e dala wuonu ni mano rwadh ng'ane. Nikech jaduong' ema onego bed gi rwath e dala. Iluongo ni rwadh dala. So giki monego bed ni itimogi makeloni kata dongruok mar yuto ka magi ok itim ka in ka wuonu itimogi mana e dalani. Erokamano nyakwar tao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama nyakwar tao kelo kara go dala ber. Be owinjore ji owuog oko ber ka bondo chamo wiyi to pod in ka ka wuor. Nikech awinjo kiwacho kanyo ni kata ni kilielo ni wuor ok pidh ti kipidh tiki dala to wuor bo pidho. In mari kilielo timinri tok ot. Kata lach ema dak ilaru mari kirango dier dip. Ilayo kanyo nadi? Mano dalani. Nyaka iminri mondo idir odi kocha. Jaduong' ema layo korango rangaye. Mana ka mon minre. Ma, jaduong' mano dalane. Ka ok idwa nola kamano, dhigo dalani mondo iwuoye. Mare to ok iwuoye. Kwata awinjo kitemo nyiso nyikwa Ramogi ni kapod in dalani to in e bwo loch mar babani. To ka koro iwuok igo dalani to koro in e tiponi. Koro inyalo nyiso nyikwa Ramogi ni ng'ama osego dalani kweche ma dala kweche ma dalagi be koro make kose pod kigo dalani pod kweche mani dalau pod luwi. E wuod Nyakabilo kanyo ema koro joluo moko nitie mosebedo ka awinjogi kaka giwuoyo. Ting'e ni wasetimo nonro nikech wawuotho bende watimo nonro to nitie bende manene onyuolwa ka wang'eyo ma mago koro juogi omiyowa. Gima maki e dalau ahinya kisego dala koro onge. Thothgi ok nitiere mana tho mar janyuol ema koro nyalo makie mana matin to ok ahinya. To kata tho mar janyuol nitie gik moko ma ok omaki machalo kata kaka koro gima ne iluongo chon ni romo kata mana sawo. Ng'ama pod odong' e dala en ema kweche mag sawo gi pod omake. To ng'ama osego dalane ok ochune mondo oduog organize wach sawo ka. Ma joma ng'eny osewacho ni owadwa maduong' otamre biro mondo wacham sap wuonwa. To en nosego dalane. Ng'ano onge gimotweyo in kilinga ka nok ilos sap wuoru. Mano wachni nikech in ma pod in kode e dala. Gik mane dala gin gik ma omako ng'at ma pod nie dalano. To ng'ama osewuok ok ine ka koro chik luo wacho ni kisego dalani to gweno ok nyal kokni e dala kawuono. Sa auchiel otieno ka piny barore ok nyal nwang'i ka in e dala wuonu. Ma kata ka ne Nyasaye mokawe kata okawo mamani to sama sa auchiel dhi romo machiegni romo cha tiwuok oko mar rangach mondo sa auchiel oromni ka in oko mar dala. Mano nyiso ga ni ka koro ok kari in koro kari ni ga kuma nisedhiye. Erokamano nyakwata kuom lero nyikwa Ramogi kanyo. Bishop, piny Ramogi Ajwang' sani wantie kod oganda ma pod luwo weche mege piny. To nitie oganda moko ma bende koro luongre ni jopolo. Nitie jomoko mawacho ni osike mapek mege ting'o kigo dalago mago Yesu notieko e musalaba. Ng'ato ywe ywe e dalagi. Awinjo ka giwacho wach ni ng'eny ahinya alego to alego to ang'e alego tianeno ka ji golo miechgi. Golo dalani obende king'iye kod yor jopolo ng'ato nyalo dak adaka dalagi ni musalaba Yesu notieko mage musalaba. Erokamano nyikwa Ramogi Okinja, erokamano kuom penja penjo maberno. Okinja chik mar Ramogi Ajwang' chon ne wacho ni ng'ato nyaka go dala. E, to kata ka wabiro nikech Okewo osetemo explain bodonyo odonye. To kata ka wabiro kuom Kristo, to nyaka ing'e ni nitiere ga gima iluongo ni sulwe kata haw mar ng'ato. Haw no en monyisiga yo mobiro bedo yo chieng' moro kibedo kata ng'ama duong' to inibed kod mwandu, inibed kod tich, inikend mon kata ininyuol nyithindi. Ng'ato ka ng'ato manie bwo pinyni ni kod sulwe mare manyise ga maisha ne kaka chal. To sulwe no bende motelonwaga. E, koro e ndalo mamoko konyuol Yesu e piny mar Bethlehem to nineno ka sulwe ema nene ongoza oganda mane dhi kama nonyuolie Yesu. E, mano notimre nikech ne Herode nosebedo kod chandruok e chunye nonyuol ruoth moro mabiro golo teko kuome. Ma emomiyo nyaka iwuog okinja kata ka in kuom Nyasaye to nyaka iwuog mondo idhi iger dala. Kisegero dala, ing'e ni seche moko kinja inyalo bedo koru to seche moko kara happy kata sulweni miwinjo kawacho cha ni kara ok ni kanyo. Inwang'o ka seche moko iwacho ni iwuok e dalani ka jaodi isedak kata higni 10 to pok onyuolo nyathi. To koro joma riek ne biro to wachoni ni wuogi in bende koro idhiye kata e bath dalau mwalo Nyasaye nyalo gwedhi. Tinwang'o ni kidhi wuok kanyo bidhi godo matiende ni iweyo gombo malich manotweyo dalano. Nikech gimoro seche moko notimre motweyo dala ma nyithindo seche moko inyuolo to tho kata mon ok nyal yudo nyithindo. Koro kiwuok midhi kudho muya maliet, muya mang'ich e dalani kacha, to inwang'o ka koro iyweyo mos. Matiende ni golo gombo maricho iwe chien kucha, kidhi kacha tichako ngima manyien. Taya ni chande osechako miyi tich, ibiro nwang'o kata inwang'o kibarua, ibiro nwang'o ka chiegi bende koro chako nyuol. Matiende ne e yo machiek atemo wacho nang'o? Atemo wacho ni ng'ato nyaka wuog kata ibed mana ja Kristo. Ng'ato nyaka wuog dalagi modhi ogo dalane mondo en bende ochak onwang' ngima manyien mondo mi gik moko ochak timre ne manyien ma nyocha bende ok onyal yudo ka en korgi. Mar ariyo bende ma ing'e ni goyo dalano bende ber achiel kuom awinjo kipenjo kewa mokelo bende en ni wa create space nikech ibiro nwang'o ni seche mamoko oganda mamoko nonyuolugo to owadu maduong' seche moko kia ber mar golo dala. Koro inwang'o ka en osiko nyaka gi nyithinde, inwang'o ka yowuote osechako gedo malo kocha mana kaka nyocha ne wawacho cha. Un un yowu matin man koni useikore man chien ne udwa nudhi chak gero uteu. Inwang'o ka dhano dhung'ni e dala kendo achien kata ka joduong' osetho to owadu maduong' no bende osetho gik moko koro omoko ma koro iwinjo ga ka seche moko iwacho niya nitiere kuonde mamoko ma ok nyal ga goye kata kidhi e pinywa mar Luo ibiro nwang'o ni nitiere mier moko ma ok nyal go kata liel plasta. Nitiere mier moko ma ok nyal chamie kata gweno mar magenga. Nikech ang'o? Nikech nitiere nyororo moro motwere kanyo makwaro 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 manosetho ka. Kata obedo ni ne gisetho to gineno ga giwinjo ga gik matimore. Ok nyal chamnegi magenga nikech nyororo moro otweyo ji kanyo. Ma emomiyo nyaka iwuog koru mondo igonyri e nyoroche ainagi mondo ichak ngimani manyien e dalani mantie. Yeah. Wuod Nyakabila achak amedo wach moro kae nikech ing'e ni weche mag Ramogi Ajwang' gin ga constitution kaka iwache ga cha. Ing'eyo ne nitie kinde ma joluo ne goga dala mane ji odak kanyakla. To nikech chik ne noket kod joluo i sechego ma jodong luo ne bet piny to gima ging'ado mano e gima wach Nyasaye ma mano Nyasaye mowuoyo. Nikech wasigu nene ng'eny manene monjo ji. Koro ng'ato ok ne nyal dak kende nodhi ogo dala koro en gi nyithinde ariyo adek. Mano wasigu biro dhi nege gi nyithinde gi chiege bukare orumo. Koro ne ji bet kanyakla to dak kanyo higni gi higni bu ji te tho atho e dalano. To mano nikech nene chik nene joluo oketo koro nitie kaka nene weche ok hinygi nikech gima osekal gi jodongo koro duogo bedo chik. Koro bang' mano to joluo nong'eyo ni nywandruok ahinya no bende ok ber. Kane piny oseyawre ma koro wasigu onge to nene giwacho ni koro ng'ato ang'ato odhi odwar nyota ne kende en owuon odag e dalane mondo koro obed kende. Erokamano nyakwata Okogot kuom lero kanyo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni koro waseng'eyo gimomiyo ng'ato owinjore ogol dala. Kendo awinjo ni ber kigo dala nikech koro in kari yamo koro kudhi moloyo weche mang'eny ma pod in dalau. Udondre, owadu bende seche moko nitie marach kodu kanyo wuodhe be samoro rach. Bende obiro kod ng'ate mo gotieno wuotho ga kiro ga gike e toke ot. Koro kini dalani to kobiro kanyo dipenje ni ka Tioma. Kwata Okogot, kwadwa ni wariere walwar nyikwa Ramogi chike mataye kodhi dala. To ka kodhi golo dala ni to piny Luo ka Ramogi Ajwang' weche ne thoth ga. Kapok wadhi gi chieng' ma ng'ato dhi golo dala, wach ma pien ni obende chieng' no Ramogi okete ga kose en ji wuok awuoka. Kanyo banyo nyikwa Ramogi no chieng' miwuok no wuor gi minu bende nyaka riwre malo kocha. Sijui chieng' miwuok no nyaka iriwri gi chiegi kia utieko dhoch mawuok ka. Lere nyikwa Ramogi ni konindo ni kiny idhi golo dala. Uwuok kose hera mar ongetni nitie? Wuod Nyakabilo, ing'e ni mano penjo maber nikech ing'e ni adier nyikwa Ramogi Ajwang' koro obet winjo kendo bende wechego osebedo ka chandogi. Gima idwaro ni mondo otimre en ni kidhi go dala to in kanyakla kod joodi. Matiende ni un kod jaodi, wuodi monego bed ni udhi kod ogo dala cha, obed wuoyi maduong' kod wuoyi matin. Nyaka bed ni gibende chieng'no onge kata ng'ama odhi e budho thum. En gima ne ji owuoyo ma ng'ato ang'ato onindo kama udwa wuokie ka ubro dhi go dalani. Ma kata ka en e ode mwalo wuodino, gibedo abeda e ot kuro ma onge wuoth mang'eny mawuok oko. Wach mar ni pien kaka iwachono, pienno to ema untiere, ng'ato ang'ato ok ni pienno. Koro kar kanyo gima timre e pien mano to onge ga kama ne Ramogi owache nitie gima ma nyaka timre e pien kanyo. E mano koro hero mari nikech e gima Ramogi dwaro en ne ok ni idwa dhi go dala tin koka ni iwuok ga pod idhi rieri oko. Mano ema ne Ramogi odagi. Ibiro wuok mana kama untiere kod jaodi ka to uwuok ka eri kanyakla ka udhi go. Mano e kaka Ramogi Ajwang' nokete ga. To we wabarie matin, ing'e ni mbaka be nyuolo moko. Golo pur cha, girwako cham to en ga tie kod ka nyako okelo, ka wuoyi okelo nyako ma wendi simba. Mano kanyo to entiere. Kanyo to entiere. Kisewacho ni entie to koki wacham sama kanyo, chieng' moro in wawuo kanyo. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo koro winjre. Nyakwata aneno kokele maler ahinya ni chieng' midhi gol dala dhano dembre. To onge ng'ama wuoyi mawuok ni dhi yuoro thum, kijakong'o kiwuog ni dhi mero oko ni koro imor ni kiny idhi golo dala. Golo dala kidek bare, apani kanyo ma Ramogi ne ng'iyo. Nikech mano ng'ama gwa koro igak. Igak. Nyakwata kapok wadilo juok Ramogi Ajwang' kama ko warango ni to piny Luo ka ti nitie golo dala yore adek, waneno ka nyikwa Ramogi time yore adek. Nitie yawa magolo dala e center, owuok e center kodhi golo dala. Nitie yawa moko mogedo ageda, ojwayo kare kanyo sing'enge kaeto ogedo. To nitie yawa moko mabe wuok awuoka e dalagi ka nyachon cha. Waduogi e center. E center ka konindo ni kiny idhi golo dala. Ere kaka wuok e center ka? Nikech kanyo nyikwa Ramogi mathoth mang'eny ma sani wuok e center. Koro bo ng'e ni kiny to oseng'e lope kamoro ma kodhi gole dala. Koro kiny gokinyi, ere kaka owuok e center ka? Wuod Nyakabilo, iwacho maber kabisa ni ng'ato to wuok mana e dalagi ka odhiyo. Center bende nitie to kod ng'at ma be odhi ojwayo kamoro chaka gedo. Chaka mos mos. Center kod wuok e dala onge pogruok. Kaka ng'ato wuok e dala cha e kaka owuok kata e center. Nikech e center cha samoro ng'ato onge got e dalagi. To koro oneno ni pesa manyo en go ok onyal dhi gero ot e dalagi, bro kawo pese cha mamone bedo gi pesa moromo dhi kod ogo dala. Samoro nitie kweche moko mogajre e dala kacha. Samoro wuon gi nyocha ne nosega tho, to pod ok oter min gi. Koro en to odwa nogo dala. Koro ing'e ni min gi ok bi biro kama odhi goye dala cha, to koro chuno ni ok obi wuok e dala wuon kodhi go dala. Koro odhi mana e center. Koro center no onge gi pogruok nikech kacha ema ng'at madhi nyono ni dala ubiro mana wuok kode kacha. Ka udhi kode gi jolamo. Mana kaka onego iwuog kode e dala. To mar ajwaya cha en to kine kamano to koro waluongo ni samba. Ma ng'ato ni kod samba ne to chako gedo ageda samba kanyo to chieng' moro ma odwa ni odhi odonj e odno. To koro eka oluongo jodonge kata jaduong' ma koro dhi nyono ne kanyo to nyiso ni kara koro kanyo dala koro iloke obedo dala. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre maler to kapok wadhi koro e chike matayi kidhi dala, nyaka wami Ramogi Ajwang' luor nikech wadilo juoke. Kosedili juoke koro eka wadwa biro e chike matayi koro iwuon ka koro iwuok ni idhi go dala mondo wang'e kaka Ramogi Ajwang' ne go dala. Warwak mond Rang'ala nikech dala igo gi dhako mondo mon owernwa matin eka waduog. Ero uru kamano. Wendi bena, wendi bena, wacho gi tabi, wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena, Wendi bena. Wacho gi wilo mi adonji od waya. Wendi bena wuod Kanyamwa. Mi adonji od waya. Wendi bena. Mi adonji od waya. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wacho gi tabi, wendi bena. Hey! Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena. Wacho batuta, wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Hey, wendi bena. Wendi bena. Wendi jokidu, wendi mora. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi mora. Wendi bena. Mama wacho gi tabi, wendi tabi. Ho! Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Ha! Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Na wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena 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 wuod Kanyamwa. Omiyo ndege. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi mora wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena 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 wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Ha! Wendi bena. Ha! Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi bena wuod Kanyamwa. Wendi bena. Wendi mora wuod Kanyamwa. Wendi mora. Wendi mora wuod Kanyamwa. Wendi mora. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi Abila kaka mwapuonjre weche Ramogi Ajwang', wang'iyogo kaka kwerewa gi deyewa machon nodak mondo wayud kaka wabende wanyalo dak maber mana ka Ramogi Ajwang' nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Koro watemo ng'iyo kuma ne waaye mondo wayudgo kuma wadhiye. Ageno ni mine ma Rang'ala godilo juogi maber ahinya kendo winjo kaka mine go wero dichuo mano omiyo oidho ndege. Joluo nohero wuoyi ngeche ok samoro dobed ndege samoro ogona dhako dala ing'e dhako mor kogone dalano to mana kogone en owuon ok ogone gi nyieke kanyo bende wabro ng'iyo ane to dhako bo mor kogo dala to ogone gi nyieke ni nyakwata Bishop bro lero. Kwata Okogot koro wadwa duogo e kit luo rabidhi. Adwa ni lere nyikwa Ramogi Ajwang' a waseyudo ni moko wuok e center kaka ikelo ni seche moko pek moro nitie koro ochune ni odhi center eka owuok. To nitie nyakwar Ramogi mo ma bende jwayo ajwaya kare boger ode ma millions botiek bang'e koro eka obro donje kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro. Adwa ni lere nyikwa Ramogi ni sama ng'ato owuok kadhi go dala wuoth ipango nade? Ng'ano motelo, ng'ama odong' diere, ng'ama odong' chien? Eh, wuod Nyakabilo, ng'ato seche modhi go dala, ing'e dala en gima igogi. Sama idwa goye nitie siri moko mani iye mapek nikech en juogi moro mapek ma nyaka rite. Nikech ng'ato nyalo njawe. Koro siri en ni kama idhi goye dala onge ng'ama ong'eyo mana ng'at madhi go ng'at madhi dak kanyono. En ema ong'eyo kama idhi goye dala. Kata ng'ama nyono ne ni jaduong' madwa dhi nyono ne kama ogoye dalani. Jaduong' ni ok nyal ng'eyo ni kar kanyo en kama en kanye. Nikech ng'ama nyono ng'ato dala bende ok en ga wuon ng'ato monyuole. Kata wuoru ngima to wuoru ema biro dhi wuoyo gi owadgi moro maka kwargi moro kata maka wuon gi moro. Ne golna e nyathina. Koro ng'ano en obiro to kia ni idhi go dala kanye. In ema ing'eyo. Emomiyo in ema ibiro telo. Ng'ama dhi go dala ema telo. Nitiere jomoko sani koro tinde kawo jaode, jaode koro luwe. Wuode nitiere kanyo. Onya keto wuode luwe e jaode. Nyathi ma chogo ma ka nitie ma wuoyi kuom yawuoyi. Nikech nyithindo ma nyiri to ok dwar kanyo sama idhi go dalano. Koro mano e kaka gipangore ni ng'ama idhi gone dala en ema otelo. Koro eka nitiere wuode luwe, jaode nyalo luwe, koro eka jaduong' ma dhi nyono ne dala luwe. To nitiere jalamo, nikech sani jalamo koro nitie. To chon jalamo no ne onge, ne gin mana ne mana jaduong' no. Ka gisechopo kacha to weche Ramogi ema iwacho. To nyakwat donge apani chon no sama idhi kanyo ma kogi chopo kuma igoye dala ni iwacho ni wuon ng'ane koro ero lamnwa ka. Wuon ng'ane malamo ni, ng'en kama ochopie ni kapok ogur ng'ani, kae ne onge ga ji, ne en ga mana joma ne en kanyo ne en ng'at ma igoyo ne dalani, kod jaduong' manyono ne dala to kod wuode maduong'. Jogi ema nitiere ka. Kane pod weche mag Kristo onge. Jaduong' ma babani to kod jodongo mabro biro theno ng'ama onyono dalani, ne gichung' chien. Kod jok mong'eyo gedo ma koro dwa chako konyi gedo. Gichung' chien ka usechopo misiemo ni kama goye dala. Koro nitie gimiluongo ni tudo, itudi kar ka eri gi jaduong' mobiro nyono. Moting' nyaka okuro giri ne bende nitie. Ne nitie modhno. Nitie gik mang'eny mane noting' mitimo kar kanyo. Machalo gik liswa misango. Koro eka ka gisetieko timo gigo bo gipimo ikunyo kama bikete yath. Kisetimo mano to iwacho ni mok mach, timoko mach. Ka mach cha chako liel ni, koro eka iluongo, igwelo babau ni monyuoli cha gi joma en go moting'o nyaka jok ma biro biro konyi gedo ka. Koro gibiro gipimo kaka ot koro bedo kaluwore gi bur mnisekunyo. Erokamano Nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni Nyakwatao oselerona chike matayi kaka sama koro iwuok dalau kata iwuok center kidhi go dala. Ang'e ni ineno gi picha kaka giwuotho kaka nyakwar tao ogineno. Ang'e ni jo center to sama okalo to ji rango gi ni cha ng'ane wuok. E wuod Nyakabili ing'eyo ne wuok no, lo nidwaro ga ni ji monde kabisa. To sani jomoko nyalo wuok kata saa ariyo okinyi, mano koro luwore gi kaka ng'ano dwaro. Kidwa ni ji orangi e center, to iwuok awuoka seche ma ji biro rangi no. To kidwa ni bende ji kik rangi, center no be ji nindo ga, onge ga ng'ama wuotho gotieno. Koro inyalo wuok e center kata saa 11 to usechopo kama igede cha. Erokamano Nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kama Nyakwatao. Bishop, piny Ramogi Ajwang' aneno ka Nyakwatao kele kaka Ramogi ne timo kigolo dala. Tinde jo-Kristo nitie aneno ka gidwa kawo kar Ramogi. Ubende utime kaka Nyakwatao kele ni. Kose utu ugolo nadi? Okinja erokamano. Ing'e ni nitiere gik moko ma jawacho kae. Wach moro ni kae ma nyocha nawuoye to pod abiro dwaro ni sa asaya manwang'o thuolo to awuoye motegno mar jo-Kristo, owetewa kod nyiminewa momako Nyasaye ma wacho ni remb Yesu nosepuodho gimoro amora kendo dalagi Yesu ema nitie. To nyocha ne waseyudo e thuolo mokalo ni adier seche moko inyalo wacho ni Yesu oromo to achien kisebedo maonge to gik moko chako kethore. Adwa nyisi niya, e wach miwinjo mawacho mogik no. Ka Yesu oromo kuom ja-Kristo, to kata an kaka bishop ma jatich Nyasaye, bi ing'eyo kinya ni chieng' moro natho nabed maonge. To i dala ma antiere kod dolo no, ok ji duto gin bishobe. I dala ma antiere no, jaoda seche moko en mana madha kanisa. Nyithinda moko ibiro nwang'o ni wuoda moro seche moko madho kong'o. Dhawo gana ni ubaro wiye dala ka gilemo. Un uketo aketa ji gi lemo ka pile pile ni Yesu oromo, Yesu oromo. Un uhayo jachien kachacha to wuodi to bende hayo koni gi wachu mar lemo e dala ka. Koro chieng' moro nibed maonge. Jadolo mawacho ni Yesu oromo no, chieng' moro nobed maonge. And ma e gima temoga wuoye kuom owetewa man kuom Kristo. Chieng' mionge no, ng'ano manoritni dalano? Ang'eyo ni ng'ato biro dwoka niya, ni to Yesu ma wawacho cha dongo romo kanyo biro rito. Ok anorit nikech ibiro nwang'o ka wuodi miwecha ok ninyise mondo obed jatich jadolo mar Nyasaye mondo ka o take over. Kendo ibiro nwang'o ni jodolo ma jogo mawacho ni gin kuom Nyasaye kata mier mane nilamo Nyasaye motegno kabisa, sama jogo nosegatho to ne gidhiga nyaka giwar roge gigo te ma dalano dong' ka koro gichako timo timbe piny. Ma emomiyo iwinjo kawachoga ni ka iwuok kata kidhi go dala, ka in jatich Nyasaye mawacho ni Yesu noseromo, luw chik, chik go iluwogi mondo mi chieng' moro kinja in bende kod tieng'ni mane iwe chien ka tieng'ni go mondo obed kod kwe, kik gibed ni nitie snono moro ma pod luwo dalani, ma pod kelo koko, ma pod kelo chandruok mar tho mar nyithindo, ma pod puko mondi owuoti mwalo kucha ka gimako ich to pukore, pukore nikech seche moko nitiere snono manyoseluwo jogo. Miyo ka wabiro nikech ng'ato kaka an nachako neno gino sama nago dala, nasego dalana, an gi dalana to asego nyaka mier mang'eny nikech ok inyal gon ng'ato dala okinja kionge dalani. Ne, so an sama dhi go dala kaka an askofu walamo Nyasaye to ng'enygi nyaka penjgi nikech ing'eno kinja bende seche moko anyalo biro e dala ng'ato to anwang'o ka nitiere chike ma gidwaro notim. Gin gikelo mana jalamo kaka an, lamnwa Nyasaye mondo Nyasaye otelnwa kwago dalani. But kapok achako initiative mara kata project mara mar biro lamo e dalano kigo dala, to nyaka an abende akuong ang'e ni to gik mwadwa timo kagi, udwa luwo chike monego bed ni uluwo sama udhi e dala mwalo kudhi go dala, kose udwa mana ni mondo walam Nyasaye. Mano nyaka kidhi gon ng'ato dala to nyaka ipenje mondo oketi position. Ka oseketa to koro ang'eyo kaka tudra kod malaika mar Nyasaye to wago dalano kod Kristo. But ka ng'ato owacho ni en koro Yesu oromo, mamoko gin wan ok walure, ok wating' gweno, sijui ok wating' le, to chieng' moro wuodi no kadhi go dala, en bende chieng' moro nowuok kodhi go dala, en to notim nang'o? To ne kanene baba gi ok oting'o le, ma emomiyo inyalo ga nwang'o kinye ni nitie mier moko ma ok nyal gerie rangach, pesa to nitie ndi, to ok nyal ger, ok ginyal chungo rangach nikech ang'o? Nikech wuon gi ma dala kuchocho nok ogero rangach mane ochungo rangach, koro ok onyal keto rangach. But sinono ainagi ema wadwaga ni watiek. In bende chieng' moro kionge tiwe legacy. Legacy miweyo mane? En ni nirito dalani kod chik mar Ramogi Ajwang' to Yesu norito dalano kata sama nionge. E, wuod Nyakabelo nitie gima Rebni owacho ma dware ni wamed yare. Asewache mokalo ni kipenja weche mag dala kaka ng'ato timo. Wuod Nyakabilo kama okel ni weche mag sinohono. Nitiere weche ma jo nyikwa Ramogi Ajwang' winjo kiwacho ni sinohonoho nitie ng'ama oketho sinohono. Wach mar ne babau ne ok ogo dala ni in koro ok inyal go dala mara ne ne ok oketo rangach ni in ok inyal keto. Nyikwa Ramogi Ajwang' mondo owinj ni gimiluonga ni sinohonoho en e chik mar Ramogi Ajwang' ni ne ikethega. Kiwuok e dalau koro idhi go dala, isewuok e tipo mar babani. Dhi mondo iger dalani in mondo iket rangach, tiende ni koro iketho sinohono. In idhi chako chike ma koro mamagi kocha. To chike mamagi nyaka bed mana e chike itimogi e bwo chike mag Ramogi Ajwang'. Kaka idongori kacha. Ok idhi ketho sinohono ni kuchak iluwie chike Ramogi. Dhi kacha mondo idhi ilos rangayi nikech babani ema ne oketho chik Ramogi ni nene ok otimo ang'o? Nene ok oketo rangach. To in to koro idwa ni itim chike Ramogi. Itemo Koro nyiso, yo ma kitemo nyiso nyikwa Ramogi ni ng'ama owuok dala gi bogo dalane, chike ma dalagi kotweye. Ok otweye, koro timo mage to mak mana ni chik mag Ramogi Ajwang' dwaro ni sama itimo magino, timgi king'iyo kaka gidonjo e ni Ramogi dwaro. Ong'e ni iwacho ga gini pile ni chike Ramogi gin constitution. Constitution ing'e ni nitiere kaka owacho ni sama kata parliament loso chike to giloso chike kaluwore kod kaka constitution owacho. Nikech constitution en supreme. Koro chike Ramogi gin supreme. Koro kiloso chikeni to kik itime mokadho kaka chik Ramogi ne dware. Erokamano kanyo koro aneno kilero nyakwa Ramogi maber. Bishop, nyuolruok en kit piny. Dhano nyuolo mana dhano, le nyuolo le, wach be nyuolo wach. Koro nitie wach momiwacho kanyo wadwa ni wawuoye kapok waduogo ginene. Wach mar Yesu oromo. Waneno ga ka ikowo wiya kik wil gi wach nyakwar Ramogi didwar ng'eyo. Waneno ga ka ubiro e weche Ramogi tikowu gi rombo. Lernwa ni rombo ni idhi ga tim kode ang'o? Ok erokamano. Ing'eyo niya, nitiere gombo manie dala. And jotich Nyasaye ng'enygi osewuok kuonde mamoko mose kata hinyore. Nikech ing'eyo, nitiere dala mane idhiye, to dala midhiye no, dalano ne on gi gombo malich malich kendo mudho tweyo dalano mandiwa. Seche moko ajawacho ajakelo ranyisi, gimoro timre e dalano, ndalo moko kinja kata na joluo mawinjo kwa wuoyo, ging'eyo ni nitie honni moko mosetimre mang'eny ma kata ndalo mamoko kata i gweng'u iwinjo kaka koro Alekwa kacha ne en gatie nyako moro ma iluongo ni Anyango. Anyango ni ne en nyako manotho e yo mar chandruok. To niwacho nwa ni kapo ni koth ochwe to kwa wuog piyo piyo nikech wanyalo winjo nene iwinjo ka hotogoro moro ginene hotogoro kata lokro mikudho go mach cha. Iwinjo komoro ni hurururururururu hururu bang' koth. Koro karamna nyango. Koro ginene gik ainagi, myths ainagi ne wawinjo giga. To kata mini mier, okinja, nitiere mier moko ma bende nwang'o. Wan kod example mang'eny kata thuru kata nyakwar Ramogi mawinjowa. E bath dalau kanyo rangach moro olor. Rangach olor nikech nitiere gimoro manotimore ma seche moko ji wacho ni dalani ne dala mane taya rienye kabisa to dalano tinde olokre bungu nang'o? Nitiere gimoro manotimore kanyo. Koro jadolo kodonjo e dalano to dhi muko teko mar Satan kod mudho mondo mi waket msingi mar teko mar Roho mar Nyasaye e dalano mondo jogo chak ngima manyien. Adier mane ema kelowa e weche mamoko mane ineno kaka mag dhoch ka. Koro sama isetimo mano ero, bi ing'e ni seche moko inyalo no adwa nyiso ranyisi moro kama ber kata kod joote matiyo tich Nyasaye. Ni inyalo dhi lemo ne ng'ato e dala, to kiselemo ne ng'ato e dala kok irangri mana maber, to ibiro nwang'o ni iting'o gombo kod jochiende ka te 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 ibiro go e ot. Ma emomiyo inyalo nwang'o ni jaote olemo ma kobiro dalani to oloso mowe kudhi maber to en onge kata dhako. Amo kendo mon to a ng'eny kae kabisa. Inyalo nwang'o ni moro bende odonjo e timbe moko maricho kabisa. En jatich Nyasaye, sama roho mar Nyasaye ni kode, to bang' mano to koro kendo lokre jachien machielo. En e timbe mamoko. Bende inyalo nwang'o ni ng'ani en oloso ni ji yoregi miechgi dhi maber to en kare okethore. Jote mang'eny timore kamano ma mano nyaka wayire kod ogandawa malamo Nyasaye. Koro sama wawuok e dalano Kinja to wan bende mondo mi kik awuog kod mudhono. Ing'e ni sama iyang'o gweno moro mwachamo kaka wan kani i abila ka to wachalo joma keyo teko mar mudho kata teko mar satan. Ma emomiyo seche mamoko iwinjo ndalo moko nipenjowa ni ni ang'o momiyo nyaka luok ga ng'ato kata ling' ng'ato e pi ka ng'ato kitiso ng'ato. To ne wanwang'o ni iling'o ng'ato e pi mondo mi opuodh ng'ano richo mane osetimore machon mondo ochak ng'wech manyien. Koro mondo mi kik wakaw mudho nikech jochiende to ne luwoga ji nyaka jotich mag Nyasaye ma wawuoyogo sani kata mawinjowa nyaka ong'e ni kama obiro dhiye cha jochiende moko mag mudho nyaka bi luwe. Koro mano kwadhigo to wakeyogo teko mag mudho manyalo luwowa. Abiro ire. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang', apenjo Bishop luoro. Tapenjo Bishop nang'o mikowo jodolo gi rombo to luoro to en ni Jokristo wuo ingeche. Koro samo nyakwara lerie nyikwa Ramogi ni tich rombo ni en ang'o? Nikech Bishop imiyogi rombo to giago to luoro aluora ma kia ni rombo ni gidhi ga pidhe. Rombo ok inyal pidho Kinja. Rombo no awacho simple language. We wawinje kuma rombo ni dhiga eka wabiro. Rombo no ok inyal dhi pidhe nikech penjo rebni ing'e ni dholuo luongo reverend ni rebni. Nomiyo aluonge an rebni. Koro sama nipenje wach mar rombono, nitie kaka an nawinje to rebni osepime obende kaka onene. Kama ayie kode en achiel idhi ng'ade to chal notuomo wach. Wa onyiswa kuma rombo ni dhiga eka waduog ire. Erokamano Kinja kuom duoka kanyo. Iwena aluoro Kinja, ok aluoro. Ing'e ni kiwacho ni aluoro to achalo ng'ama ok dwa yie ni rombo moro seche moko. Even though an to pok aneno rombo komiya, but ichiwogi. To ne, ok aluoro mabor, adwaro ni mondo mi ng'ato understand exactly gimomiyo ichiwo rombono. Ing'e niya, kiyang'o chiayo kata mar gweno miwinjo mawacho cha, kama ji obetie. Kata na jolemo mawinjagago, joma Nyasaye oromo negi. Yes. Saringo to wago dala. Ler ni nyikwa Ramogi, nyakwa Tawo. In jodolo emimiga rombo. Yes. Ler ni nyikwa Ramogi nikech iketo ga ji. Ni jadolo bang' ika to ibo miye rombo. Nyiswa ni to rombo ni nikech nyakwa Tawo bo nyisowa kaka Ramogi Ajwang' ti kode. Un mimiuga ni idhi ka pidhe koso Ok inyal iuse? pidho rombo no. To Rombo no nyiswa en ni rombo itere ga midhi kanye? ti uyang'o rombo no. Ti en rombo mitedo e kanisa. To ji chamo rombo no ka ji lamo Nyasaye. Lusuwa maricho richo teko mag jochiende go dhi. Mondo mi kik wabed kod richo marach mwating'o e dala. Erokamano. Yes. Erokamano. Yes. Wuod Nyakabilo, ayie kod bishop kamoro kama owacho ni sama isea timo dhoch e weche mag lamo, nitiere mudho mang'eny ma in idong'go nikech e gik migolo ka gin mudho. To nitie kaka in ema koro Giduogo gibiro kuomi. duogo kuomi nikech koro gidhi kanye. In migolo gi cha, in ma giluwi. Ma maeri oseketho udi mang'eny mag nyikwa Ramogi Ajwang'. Minwang'o ka ng'at ma dhako odonjo e wach mar neno jakoro kendo jagolo gik moko e udi mag ji. Ng'ama dichuo bende neno jakoro ojagolo gik moko e ut ji. Ma odum i od ng'ato modum nyaka e wi tado nogolo gik maricho. Odonjo e bwo kitanda oriembre kod gik maricho nogolo mondo owe ka kanyo ler. Gigi oagago. Ka ok olose moolne remo piny mag rombe miwacho to gigi dong' kode to ketho ode. Wach mar rombo ni kaka nipenje gima omiyo giyudo ga imiyo gi ga rombo to gitere ga kure. Mano to wasenwa ni giolo ga remo piny to ang'o momiyo rombo imiyo gi ga. Mano an awinje niya. Ing'e ni wach miluongo ng'ato ni jadolo. Dolo emonego bed ni wang'e ni kara dolo en ang'o. Dolo en ng'at ma en ema oloko dhoch. Ma dolo nie kuom Ramogi Ajwang' ne time kata ka jo Kristo pok obiro to ka Kristo be obiro, Kristo be timo mana dolo kaka Ramogi ne time ka. Tiende ni nwang'o ni kata oganda ma en clan moro ne nitie jaduong' ma jadolo ma ema dolo ni clan margi. Kidwa ni mondo ji odhi ogol kodhi chwiri ochopo. Jaduong' mar oganda ema ne dolo ne Ruoth Nyasaye mondo mi koth ochwe maber mondo ji ogol pur maber kik masiche bedie e kinde ma ji chuoyo. Kendo kirwako cham kamano ni idolo, maket nyaka kwong mane onwang' kowuok e cham mane owuok e puodho. Titimo go dolo kidwoko erokamano ne Ruoth Nyasaye. Dolo ne jaduong' dolo bende ka weche mag jochiende mowuok e nam obiro ma koro onego go nyawawa, mago te nitimo ne dolo. Koro dolo no nitimo ga gang'o? Rombe. Rombe go ema pod kata rebni gidolo ga go sani. Samosa ka dolo timiye. Rebni to lero maler ahinya ni romboni, romboni idhi ga ting'ole e kanisa. Okinyi winjo. Chip tichiwe. Kata mana ndiko mar Nyasaye wacho niya, sama ne Nyasaye dwaro ni mondo otimne misango, misango ma mondo obed mamor. Ne nitie kaka o describe. Kata na rombo owacho ni rombo e rapar mar chik kacha cha. Ukel rombo maonge songa, maonge songa matiende ni seche moko en rombo ma kata onyoch. Ne muma mar Nyasaye describe ni ukel rombo mamiyo man kod boche mondo mi sama iwang'e no to Nyasaye winjo mamor. Muya mag Nyasaye go kogo Nyasaye nitimo misango kuonde mang'eny, kuonde mang'eny. Mano ayie kod rebni nikech ing'eyo ni misango kata mar Ramogi Ajwang'. Sama itimo dolo mar misango, ok ted rombono gi kado. En kata obed gweno mitimo go misango, en ibule. To ijake ajaka to ji hade. To suya mawuok kibule cha. E gwend magenga. Yes. Suya mawuok kibule no. Mano Bishop, koro juogi koro chamo. We waduogi ringo kuom biro to waduogi chiemo. kuom bishop. Bishop rombo ni sama ng'ato otho sama ikowo jadolo tikowe ga gi rombo to wayudo ni kara rombo ni iyang'e e kanisa to jokristo chame. To remb rombo ni to gi remb Yesu kara mane mane? Nikech remb Yesu be awinjo ni opuodho richo to kendo rombo romb Ramogi ni to awinjo ka ni ka. Mano koro idwa duoke wach moro mar Yesu romo maketho ga gik moko cha. Remb Yesu kane ochwer e tie msalaba to neno luoko richo mar oganda duto. To mana jomoyie kuome kende mano wacho ni ayie Yesu wuod Nyasaye donji e chunya mondo ikaw kit ngimana achak anwang' warruok manyien achak awuoth wuoth manyien. Emomiyo iwinjo ka ng'ato wacho ni kane naromo kod Yesu jomoko ong'e nyaka date mane nowargieno. Koro remb Yesu kane ochwer e tie msalaba to ne ok okete ni ng'ato ka ng'ato nyaka in iwuon emidhi ma iwach ni an to koro ayie donjo e tie msalaba mar remb Yesu mane ochwer e tie msalaba ni mondo awe richona duto kanyo mondo akaw koro ngima manyien achak wuoth manyien. Ma emomiyo iwinjo ka ndalo moko nikwongo penjowa ni kelie kit kelie pogruok ei kind ng'at miluongo ni japiny kod japolo. Ineno nitiere oganda mamoko mapok oyie ni remb Yesu no nochwer e tie msalaba kendo nokawo kit ngimawa mwachako lokwa manyien. Koro sama ineno ka remo chwer Sama an wagoni nyikwa Ramogi mos nikech wamigi chike mege golo dala to rombo ketho weche. Rombo ketho weche golo dala to sama aneno korumo. Koro wabiro temo twak kanyo nikech awinjo kitemo kelo kanyo ni remb Yesu cha en ng'ama oyie. Yes. To ng'ama oyie ni to jakwath makwa rombe ni ema kendo kawo rombo dhi timogo misango e kanisa. Jadolo ma iko cha mimiga rombo to kendo en monego bed ni en gi yie molo kanyo to nikech rombo oseketho weche mege golo dala nyakwar tawo wach man maditiekgo wach golo dala wabiro medo dhigo nyime nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' wach rombo to er adier oketho kaka ne wapimo ni nyikwa Ramogi Ajwang' kaka weche mag dala ne chalo. To mwawachogo be gin puonj mopuonjo nyikwa Ramogi Ajwang' kendo giwinjo adier ma kata mana kaka iwacho ni remb Yesu ne notieko. To kapod ing'iyo kata muma nogono nikech wan nyikwa Ramogi Ajwang' wan wasomo muma bende wan jo-Kristo. Yesu no ema nowacho ni en ok obiro ketho chike mag Ramogi Ajwang'. Tiende ni chike mag ogendini ne ok obiro kethogi. Ne obiro ni mondo gichop kare. Omiyo timo dolo makelo ber ne nyikwa Ramogi kata dhoudi mamoko kaka ne Yesu owacho. Chikego beyo gikelo dongruok. Mano ema ne Yesu dwaro ni gimitimo makare madhi kelo dongruok ne ok obiro tieko. Nobiro mana tieko gima itimo dolo mar nego kata ng'ato mago ema ne remb Yesu pok otieko. To dolo mitimo mondo ber obed noganda, Yesu nowacho nobiro chopo gigo mondo ochop kare. Mano ma atiekogo tawacho kapako Awino Kibrit wuod Gem Rangwe cha aneno koro nyiero. Gin kod JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a nyakwara. Mago yawuot abila motegno. Gi Professor Francis Odhiambo Aduol wuod Seme Kochola. Mano wuoyi mariek ahinya mano kewwa mano kew kogelo. Ero kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Bishop, wach ma ditiego nyikwa Ramogi. Erokamano Weche nyikwa midhi Ramogi. dala. E weche mag go dala aneno ka en mabor pod wabiro duogo kendo wawuoye nikech aneno ka pod yaka koro wachakogi nikech oganda ng'eyo ni dwaro ni mondo ong'e chike maritogi sama gidhi go dala. Ang'e ni watieko wabiro chako warom kendo uru ero kamano an Bishop James Otieno Makogola an jalego nyadhi ang'eyo ni jo nyadhiwa ma bende jo boda boda man kanyo kod jokobare gin ji abila motegno kabisa. To nyocha nayudo osiepna moro mama Pamela mo nyamin Oduor Woka nyadhi skul kanyo giwacho ni gin jo abila to japuonjna ma nasari Joyce Ndaga to kod Alois Ndaga Ogayo to kod assistant chief Philip Ogola Fora mago owetena ma chuny ogeno mago jo abila motegno. Nyasaye omed gwedhou alemo Jogo Road kanyo ero kibiro kanyo to wabiro romo mondo wapur wach wane kaka wanyalo konyo. Namba na en 0722 849 233 bi kanyo ero mondo mi walam Nyasaye e bwo African Revelation Church kata Roho Fweny East Africa. Ero kamano. Erokamano ageno ni watwak maber nyikwa Ramogi Ajwang'. Bishop, namba ni aneno kichiwo kanyo to awito kibrit juogi nyisa nowacho nonyalo biro limi Kaloleni dobi gi rombo. Wachne no big rombo maonge songa to bed rombo maduong' kabisa to bed rombo mamiyo e, ma kata kwa wang'o misango to Nyasaye bende bedo mamor nikech Nyasaye nene oketo teko ma onyisogo ni ok odwar chiayo moro yoyote man kod songa manikele mbelene. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Ramogi Ajwang' juok Ramogi Ajwang' ne niga gi chiembe ma chiembe ne wayudo ne en dhiang' kata diel juogo ohero matek to rombo to nidilego. Juok Ramogi Ajwang' ok ohero rombo ma kama rombo nitie to gin gige loko dhoch. Koro ka wawacho weche dala to aneno ka rombo odonjo boketho weche go dala. Giko dira mabiro wabiro chako kod kama idonje dala ma nyakwar tao kelo ni moko mach. Wabiro ng'eyo tiend moko mach kendo wabiro luwo chikego nyaka chop watiek. Ma ta chenro Okinja Makambo jaote juogi. Nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano kuom bet kuwinjo weche Ramogi Ajwang'. Gwang' lelo nyakwaro wino Odhoge tinda wera mina ogwang' othomo thaga Abuko biero gonya yimbo karamogi mwalo.